Jumani janeno marwa wadwa wuoyo gi japith mabende pidho niang'. Niang' en owuon osebedo kopidho kuom thuolo marom nade. Nying japur mabende wan godo juma ma kawuono ni en iluonge ni Daniel Midingo. Odhi nyisowa ber ma oseyudo, richo mabende oseneno kata pek kata challenges ma en owuon osekale. Mondo en bomiwa mijing'o kama ka ng'at mabende samoro diher donje pith mar niang' ni onyiswa gigo ma en owuon osetimo. Kamoro amora ma intie janeno marwa, yiena mondo akaw thuolo mar rwakie jumani. Ka chenro bende mihero kendo migeno luonga ni Alori nyaka Black. Machiegni uru. Ber. Welcome. Erokamano, idhi nade? Adhi maber. Yes. Mandalo? Ndalo kwe. Kawuono ni ang'o ma wan godo e puodho? Kawuono wan kod niang' mochiek moromo keyo. En gi dweche 18. Erokamano. Koro kawuono ni ikeyo koso utimo nang'o? Okay, kawuono wakeyo. Wakeyo titing'o kod obanda. Ngeche ne kete gi dhano e tinga. Vijende ni kacha ting'e. Erokamano. Janeno marwa wadwa dhi neno ni ang'o mabende timore e puodho. Koro kik idhi mabor. Dong' wanya chopo e puodho ka. Ni kare. Erokamano. Daher nyis jopiny nyingi kuma wantie gi gima in iwuon itimo. An iluonga ni Daniel Midigo. An chairman mar Keyo Society bende. Kendo an japur. Safar ni mar niang' kata pidho niang' ni chako karang'o? Okay, nyaka chak safarna mar pidho niang' kawuono an gi 10 years e weche mag niang'. Niang' nigi kidienje adi to in iwuon ipidho variety mane? Okay, niang' wan area wakae wan gi nitie kidienje 3 ma wang'iyogo kabisa. Wan gi 331, wan gi 617, wan gi N14. To in iwuon ipidho variety mane kata kidienje mane? Ahinya an gi kidienje 2 matiyogo. An gi N14 to gi 617 miluongo na mula. Niang' kawo thuolo marom nade e puodho kapok okaye? Okay, niang' 617 kawo 18 month eko machwa maber. To variety mar N14 en onyalo kawo gimoro kaka 15 to 14 months. To wach ni sama ng'ato donje pith mar niang', gin ang'o ma ng'ato onego bed ni ng'iyo? Okay, pith mar niang' en ok odwar bende gik mang'eny ahinya. Kiseyudo puodho kata en 1 acre to maduong' nyaka iyud puodho. Kiseyudo puodho ipuro, kisepuro ibuso, kisebuso ibero, kisebero ikelo mbego ipidho. To wach ni spacing kata nafas iketo marom nade? Spacing wawega inja 4-5 kamae. Ka en kama inam wawe inja 5. Niang' timo maber e lo machal nade? Niang' timo maber e lo ma swam, kama ok otwo ahinya, kama ok got. Otime maber kabisa kendo chiek piyo. To pi mabende niang' tiyo godo, tiyo gi pi marom nade? Pi mang'eny koso pi moro maroma kode? Niang' tiyo gi pi. Kaka sani ukalo kacha paro neno kaka pi moro ringo kanyo. En pi mwakonyorego ka ndalo ma chieng' owuok. To watimo ang'o? Wadino pi to donjo e niang'. Kendo kata niang' muneno kae sani ni, nyocha ni wadino ne pi kendo chiek piyo kabisa. En ang'o ma ng'ato nyaka ng'i ka dwaro ni sama okayo niang' ma bende wawach ni okawo higa gi dweche 6 kamae? Process no mondo iyud yuto maber en ni chakoga itimo nang'o? Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber. Kisepidhe miolo ne mbolea sami pitho, kasto kendo ichak itimo top dressing, kasto idhi mbele gi doyo maber. Miol ne pi, timne irrigation. Ma eka achiel biro golo ni mok tin ne tan 50 kilose maber. Harvesting, kata wach ni odiochieng' ma bende chal kawuono ni, gin ang'o ma kapok ibiro e puodho nyaka ibed godo kata nyaka ing'e? Okay, puodho kibiro nyaka irwak gambut. Dho ni kawuono an adhi manyo ne jotich pesa e bank, emiyo ineno ka abita ler kama. To nyaka rwak gambut gi overall.
mano nyaka bigo de puodho. Yes. Ipango ga gi ja ting tiang nini cha iluongo nango jobanda. Ipango ga kod godiochieng' kapok gibiro koso igone gi ga mana simu nyaka ipango odiochieng' ka godhiambo sani wadhi pango tich no nego kiny wa kaw niang' makama koro gibedo gi line up makare. To nikech isewacho ni iwuon isebedo kipidho niang' kuom higni 10 yes, bathe. Yeah. Bende iseyudo kony koa e county? County government oseinyowa onge kony nikech gimomiyo awacho kata sani nubiro gi yocha uneno kaka yo chal kata daraja motamucha mani ng'e ni kar county government koro gin sese ma gikaw kuomwa ma en 1% mar beche tiang' madhi to onge gima gisemiyowa. To lo ma bende wantiere ni bende itimo gima kisungu dendo ni crop rotation koso kae ipidho mana niang' kende? Kae watimo okay kae to niang'e masani waketo ga but wakiko ga konyo waketo N14 to wasakayo didek koro waketo variety machielo ma 617 bende wanyalo keto koro kwa timo kamano to iyudo ka chiek kabisa kaka sani 617 manyo waketo ni neno ka koro sani ober to ne wan gi N14 ema no kamo kuongo. Pogruok mane malich ahinya e kind niang' mar N14 gi N17? Okay, pogruok mantie iluongo 617 gi N14 nigi tan mang'eny. En ibro yudo ka eka achiel obro ringo tan 60 kata 70. To 617 en ogik 50 to 40. Mane pogruok mantie. To N14 617 en yudo ka oonge gi yudo ko chiek makata doyo ionge pesa. Ratun belani en ochieka chieka. Samoro nitie ng'at ma dihere donje pith mar niang'. Aneno ka besa ma kawuono ne ukeyo nubeto niang'. Size ma benda neno ere kaka ung'eni mae size monego bed ni wawe puodho? Mae idwaro ni kobete inji ariyo koa piny. Koro kanye midwa no bete go nikech kongaye gi malo to ko biloth maber. Kobete ka kobete ni koro bro loth mango maber. Moko timne chopping nikech kokete gi piny ahinya bende igure makoro otob. Owach ni ndalo mani chako, ni chako gi capital ma bende rom nade? Kana chako pur mar niang' ne chako gi nuseka. Koro nuseka kana chako go apuro kana yudo pesa no tema ne ayaw account ka Equity. Koro bang' ka ayaw account Equity no miya 1,100 kana dwaro go ohala. Koro gi kanyo ema koro achako puro niang' mang'eny masani an gi eka 60. Ndalo ma wawach ni kani keno gi jo Equity, en ang'o malich ahinya? Bende nya wacho ni nitie pogruok miseneno ndalo manionge gi jo bank mar Equity gi sani? Kwana wachako mar niang' aneno kane mano ne achulo loan matieko bang'e chak akwayo kendo chak gimiya magero got dala kendo achak akwayo kendo nyo gimiya tinga masana dhigo mbele. To tinga ka ne gimi duration monego bed ni ichulo pesa ni? Pesa ichulo every month. Ichulo pesa every month. Asset finance. Ichulo every month. Iketo iora to dhi. To in kaka japur ma bende oseyudo kony koya e bank mar Equity. Yeah. Bende nya wacho nitie ber ma iwuon iseyudo chakri donje bank mar Equity compared to ndalo ma bende nionge bank ni? En adieri nyaka black ni Equity ni nitiere bengi moko ma bende nasekwayo ga hola. To ging'iyo ga joma dongo. But Equity to naneno ka nyaka wan joma tindo oyie konyowa. Maka ka ne pod dwaro ka ang'o gik mang'eny kabisa. Mamago naonge go. Koro Equity nyo hingo nage nikech kaka nadhi gi kaka sekeno kodgi matin gi miya tinga. Na deposit 700,000 to gi chiwo na tinga. Yes. Erokamano. To yor keno ni chuni ni wuon idhi e office kata e bank wuon koso untie gi gima kisungu dendo ni mobile banking? Mobile banking an go to bende an gi biashara kacha. Koro nitie paybill mane gi miya mabe koro konya kabisa kase yudo pesa taluta kanyo to dhine gi moriere. Yeah. To wach ni chiro ma bende sani un kaka jopur mar niang'. Yes. Chiro chal nade? Chiro to ber nikech kembe gi chasa ni chulo 5,500 per tan. Ma kigoye gi tan 50 ibro yudo ni in kod pesa eka achiel. Chiro ber kabisa. Erokamano. To nikech kuma wantie ni aneno ka wane eka maduong'. Eka ni en eka marom nade? Ma eka 4 mar niang'.
mochiek. Bathe ni osebeti, bathe cha pod odong'. Yeah. To ma puodho ma uchako beto karang'o? Ma no chako beto nyoro. Nyo wachake nyoro. Koro sani be pok orumo nikech bathe no pod ibeto. Wach ni kawuono yawuoyi ma bende osetiyo ni kawuono indiko ji adieti. Kawuono an gi dhano 12. Kamano. To dichieng' maber onego bed ni chulo gi pesa marom nade? Okay, dhano 12 iyudo ka joma obeto ng'ato ka ng'ato wagi siling 500. To jo pengo gi kawo 3,000 kuom tinga. To gin ang'o ma gin giwegi jo Equity nong'iyo kapok gimiyi hola? Sama nadwaro kawo hola, sama nadwaro tinga, naneno ka ne gidwaro gik mane gidwaro, ne gibiro magilima dala. Kane giselima dala, ne ginyisa ni gidwaro photocopy mar title. Gidwaro kata 2 moko kende to. Mano ne gidwaro. Chak ne gidwaro forms mana list go. Be ne gidwaro photocopy. Bas ne gikona ni sawa iromo kawo tinga. Erokamano. Yes. To inyalo wacho ni nyaka sani gisebedo ka gidhi kodi maber, ok gisetungi ahinya? Pok aneno kama gitunga nikech ambe pok akoso negi. Nikech kawuono tarik 24 to an achudo ga 20. Nyase chudo. Maana ler koro arito mana dwe machielo. Erokamano. Yeah. Koro samoro nitie ng'at ma diher donje pur mar niang'. Yes. Inya jiwo jalni nang'o? Okay, pur mar niang' ber, en kelo yuto. Kendo sani an to sedhi koda maber kikora. Kata jowa mamoko be omake motegno kaka ohala bo sedhi go maber. An anyalo jiwo japur omany pesa ko ira 40,000 en kod niang' 1 eka. To kuma wantie ni bende untie leasing mar lo? Nitie kendo ng'eny kabisa. Ka anto koro gichanda gi wach kech kiny ng'ato biro dwaro leasing, kiny ng'ato biro koro pesa na samoro rumo. Koro atimang'o atudo gi gosiepega mang'eyo. Ya kamano. Wachni mogik ne janeno ma kawuono. Wachna mogik ne janeno ma kawuono manyalo wacho en ni aduoko erokamano ne bengi mar Equity. Osechung' koda motegno momiyo achopo kama chopo ni. Samoro nitie ng'at ma diher ni bang' mae to gitudre kodi. Inyalo konyowa gi namba ma bende ginyalo yudigo kata ka dipo ni in bende in gi social media handle ingeni piny sani odhi digital. Yes. Ng'ama nyalo dwaro mondo mi opur niang' madwano tudre koda inyalo goyo namba ni 0710 93 6376. Kigoye otiyo 24 hours ibiro yuda mondo anyisi kaka onego pur. Sani an gi puodho man Falo eka 10 maka ng'ama dwaro tich onyalo yudo. Ok wachuno ng'ato mana ng'ar madwaro tich. To samoro ng'ato diher no biol neni mondo puonjre kaka ipidho niang'. Bende ng'ano kobiro iri to idhi chaje pesa mar neni kaka japur koso en ng'at minya wuoyo godo timiyo kony? Mano ok anyal timo. An mokwongo anyisi ni an chairman mar society. Koro samo puro niang' no mokale lweta no mangiso ni an mabro harvest niange no society kata wakawo commission 40 bob per ton. Koro mano ngiso ni already aloso gimoro kanya bro yudo ka niang' ochiek. Janeno marwa wadwa kawo thuolo machuok wadhi e break aito bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand ono bende gimoro amora mitimo en gima timo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Ka osiep motegno kod johort moherore ritore. Nyako cha, timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge.
Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajakadala. Justice for Odi. Miane ngima nyarko chia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tie jakaribu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakucha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarko chia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwaye ni mondo ing'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singini. Hango na gimora mora ka. To pende ni wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofuo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. 1, 2, 3. Let your kids enjoy some ABC's shapes, colors, and numbers through a fun-filled animated songs and stories in Baby Hazel Nursery Rhymes. 1, 2, 3, 4, 5. Johnny, Johnny. Yes, Papa. Eating sugar. No, Papa. They get to learn how to sing, to count, and many more lessons to learn. The horn on the bus goes beep, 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 beep. Find all this excitement and awesomeness of Baby Hazel only on Viusasa. Dial *487 *1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Machiegni kendo janeno marwa gi thuolo mabende wan godo sani eni adwa romo gi driver mabende bedo kose konyo japith ma wan godo kawuono ni. Ang' nonyiswa nyinge gi gima en owuon otimo. Machiegni. Karibu. Asebedo machiegni. Eru kamano ahinya. An iluonga ni Noah Koth Karanda. An wuod Kano Wang'aya Obago School. Asebedo ka an driver ok mae tingana mokwongo. Seriembo tingni gi mang'eny. Kata nitie tinga micha nitie bebe John Deere machielo. Koro sani gie sani an konyo japur matiyo nene. En mani sani watiyo matin. E season ma sani wantie ni ok en season ma tich ng'eny ahinya. Sani no tin. To wayude matin. Koro ka obiro chopo gimoro dwe mar 11 eka season mar tich koro medore. Koro eka be yuto koro nyalo medore ahinya. To kada ka tin kamano to be wasetemo kata neno niang' ni chaka chuoye eka gitingani. Erokamano. To wawach ni gina pek mage ma ini wuon kaka driver mar tinga isekale. Pek mosekale to ng'eny. Ogitin. Tie mosebaya be mag ajali mag thogi. To Nyasaye otelona mabedo mangima. To wach ni samoro ng'ato dwano kawu kata luongu tich kamoro. Wach ni eka achiel kidhi mi loso ne puodho tinya chajo pesa di. Luonga eka achiel na dhi purne charging en kaka sani fuel ni malo. Opogore gi kinde mochokalo cha. Season mokalo chon cha ne charging ne ni chien ne Sh4,000. Koro kwa dhi season masani koro ka eka achiel wapuro gi Sh4,500. Odiochieng' maber ahinya wach ni inyapuro eka di. Odiochieng' ka en kama omakore wang' achiel
to karach obedo eka 5 kata 6. Mano chakro kinya kodhiambo. Ka en kama makore mopogore midhi kacha gi kacha. To nikech in driver mabende osebedo katiyo gi tingani, experience mabende in godo, iseriembo tinga kuom thuolo kata higni marom nade? Higa mar chake driver ni chon, sani bor. Higni osegwaro. Higni osegwaro. Kachake higa mar 70 gi ginene. Osegwaro. 70 mano gwaro. Higa mar 78 nyaka sani. Ok ochiegni. To gin ber mage ma in iwuon iseyudo? Ber ma aseyudo kuom tijwa mar driver kata tingani. Nitie gik ma asetimogo matin maneno okelona. Erokamano. Wach mogik mabende samoro inya nyiso jalno mabende neno chenro ma kawuono en ni wach ni samoro nitie jogo mabende ong'e riembo to giwacho ga ni korka puodho kon to bok apar ka bende ober ahinya. Inyalo nyiso jogi nang'o? Dog ing'e ni ka korka riembo kaendi nitie driver moko ong'e pur, ging'eyo transport kende. Koro kitere korka puodho ka to kia gimodhi timo. Koro onge gima moro amora mong'eyo. Kiki ng'ise ni koro ero ket kwer piny mondo ipur to ok onya puro. Okia ni timo setting gi kanye. Koro kidwoke kod transport mani angata en namba di? Namba 1. Onego bed kod gik moko adi? 2. Ipuro, iywania. Okay, an giluonga ni Alfred Otieno Chola. Wan e gweng' mar Sidho Bomba. Kendo wan jopur, watiyo gi tinga. Watiyo gi tinga mar pur ni. An gi kae, sekta mar pur kae, an kaka manager mar tinga, to bende atimo nyaka marketing. Kech iyudo ka jopur madwa no pur negi, an ma coordinate koda, kagimiya site kuma onego bed ni puro, tadhi akwonga dhi mang'i mapim size mar puodho, mawinjra price, asa duogo to akawo driver to wadhi puro godo. To wach ni marketing kae gin in kaka ng'at mabende osebedo manager. Ber mane miseneno to pek mage mabende isekale? Okay, ber maseneno en ni kalure kaka wuoyo gi ji mamor machiegni kasero customers, ayudo ka mostly ji manya. Alafu be kalure gi tinga wani be kaka puro maber, wan ka kuro gimanyo mo kabisa. Maseche moko yudo ni na day, yudo ka ni ji beach, ogoche na manya dwa na dhitima dhi los nigi puodho. Mano korka ber. Challenges maneno ni koro seche moko koro ging'eny kabisa, koro yudo ni samoro yudo ka ok anyal tiyo negi te dichiel. Koro yudo ka moko delay, ka koro ndalo moko 2-3. Seche moko bende sama ging'eny kamano, to yudo ka koro tinga bende nitie kata gi breakdown. Koro mano magi challenges ma seche moko yudo e field ka. Ageno ni chenro makawuono mi puonj mabende bro konyi ndalo mabiro. To bende ng'eyo ni niang' kata tiang' en achiel kuom gigo mabende konyo ji korka medo teko. En yath kendo ne jogo mabende samoro nigi tuo mar diabetes. To sama in nyadendi hero gige desruok, idesori ma samoro ka ng'ato neno wang'i kata neno wang'i kaka chalo, to bedo ni omi rangi moro mabende yom ahinya. Omiyo kawuono ni ageno ni kwanyo 2-3 mabende bro konyi e ndalo mabiro. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Kaka pile wanapang safar to wabro limi. Nyaka juma manyien yiena mondo an bende adhi awinje mit mabende ni sukari ni donge. Erokamano, ochakonere juma manyien. Oriti masani.